Kale ote mora chel kaka to gada ngabi mondo miange duoka chel ka chel. Cleophas Mosnao siepega mantiere kar kanyo gada Aguko kod Kevin Osedo. Adiera makende ni Ruto nokao piny e bwo bandera mano mar jomatindo mane giluongo ni hustlers. And nyaka sani pok oketo ng'ala makare mondo mi rowere one ber mane gibedo promised. Therefore, we have an angry idle generation of young people who are better because of economic situation. So ng'anyo pod biro bet mang'eny. Omiyo any little opportunity, young people will go on the street. Sirkal kod jotendwa nyaka koro wuoge theory of promise and realize the practical measures to avoid idleness. Otherwise, ng'anyo en ratiro mar jopiny. And police nyaka chiw arita e seche ng'anyo. David Ochola, Janyabola Central Nyakach Ward, Kisumu County. Weche matie kanyo kotone kod ng'anyo mabindo sibido kar kanyo mokwongo yuduro mos mowuok kuom David Ochola Janyabola Gad. We achaki kendo abe mos na David Ochola en ng'at mosiep na ahinya. To ochiwo paro maliw kanyo endo kowacho ni Migosi Ruto nokao telo kendo otemo please joma ne tindo. To sama notemo timo mae notemo influence gi mondo kik gihera ahinya jok mane giparo ni jok moti machalo kaka Jakom Raila Odinga gini, Uhuru Kenyatta gini to gi joka Moi kano donjo gi wach mar dynasty versus hustler. Koro kano biro gi wach ni to nodhi appeal ne jok matindo to notemo wacho adieri ko wacho kaka jok manosetelo ne Kenya chon ne nego ji to kendo ne gikwalo mwandu mane gima nodonjo godo. To ne kaka ne ji ng'iye ne ochalo ng'at ma wacho adier. To adier ni ema nodhi omoro nyithindo. Koro waluongi ne nyithindo gi mago jo Gen Z. Ema nomiyo jogi nogone kura ahinya. To gima ne ok ong'eyo ni jo Gen Z gi nohero adieri. To adieri ni nyaka koro maintain. To chalo ka gima gini otame maintain. Koro momeneno ka seche mano chiwo statement ni nitiere killer squad, ma killer squad no nyaka dibed disbanded. Ji tene paro ni gini dibed adieri. To embe koro kodhi odonjo kacha. To chalo ka gima odhi wedo kaka sirkal osebed kitayo Kenya kae. Upogore gi kaka no paro. Kure be gino dio confuse makata mana ka kodhi disband this killer squad. Chalo ka gima otame. The only thing masa moro nyalo bedo ni otimo en ni rebrande. Oluonge mana gi nying moro mopogore lakini joka gin mana nitie. Nikech powers ma president ni godo ene commander in chief. Ene jatend police gi jolweny te. Manyiso ni ngata kata ma DIG kata mana IPOA gini gi magi tete ni e bwoen nikech ene giko ne nyako appoint jogi. Kupo ni en owuon kaka ne wuoyo seche mani neno kaka recording no gole no feel ni ne affected gi killer squad ni endi. Gima no kuongo timo mondo nyis jopiny ni killer squad ni okodwar. Kunde kata mane en owuon obedo affected kupo ni nitiere joge ne moko no negi gi killer squad ni o nitiere jok moko mong'eyo mano negi gi killer squad. Dino se kaune gi atua. Unge ng'ata miwinjo kosewacho ni jogi wase narrow down watimo investigation e police kae wayudo ni ng'ani ne gin killer squad, ne gin part of killer squad ni endi to gi osetergi e court makamae. Unge ng'ato nyaka kawuono are 2022 mosetere court ni ne en part of killer squad kata mondo dhi explain nek mar ng'ata mane otho e lwete. Pok otimore nyaka kawuono. Gima osetimore en ni sirkal kendo office mar Attorney General initially ncho osebedo ka fight mar kik ter jomoko e court. Jok mane nikia ni NIS mano bedo involved gi nek mano nego do waindi ariyo mane ukiano wuok ole Sereni. The same sirkal emano osebedo ka tamore gi office Attorney General mondo kik ODPP oter jogi e court. Koro neno ka gir killer squad ni okwe. To kendo ka kora kelie wach mar tho mar Albert ni endi. Gimoro achiel nitiere kae ma ji mang'eny pok openjore. Iwacho ni Albert nodhi okawe gi polisi auchiel. Nying polisi gi ok osemiwa. To Talam ka ono miwa nyinge to miwa ni ene OCS mar Central. Mukwana ko miwa nyinge bo miwa designation ne. Lagat be wang'eyo designation ne. To jogi tete poko nyisi ne ya gine economic crimes, gine serious crimes, gine anti-terror, gine motor vehicle theft crimes, poko koni department mora magiwuoke. Nyalo bedo ni ne gionge department, nikech kaka wang'eye anti-terror emonego bed ni samoro dhi to omo ng'ato mabei, nikech thothne kaka wang'eye itime sani, en ni anti-terror bedo tried Kahawa, low courts, to gi JKIA. Economic crimes be kamano, especially cross border. Koro onego bed ni wang'eyo ni jogi seche mane gidhi omo kijana ni, ne gin wuoke which departments.
mondo wang'e to department mane giwuoke ni ne onge kote o Mabei kae mane nyalo temo makosa ma kijana ni notim. Koro mano nyisi ni nitiere kaka pod iumo that terror squad gini nitiere kaka pod giume ok gidwa disband nikech ka dine gidwa disband dine gisewacho ni ng'ani ne wuok e squad makama nikech polise te ng'ato ka ng'ato bedo assigned e squad do se wach ni ng'ani ne wuok e squad makama. Koro waseyudo ni jo squad ni osebedo ka timo gik moko e maricho or jo squad ni giwuok e department ni to nonego bed ni kijana ni ka gikawe titere kama to mago te okiwinj ka ng'ato wuoye iwacho mana ni ne gin ng'ane gini osemak gi to wacho rumo gi kanyo. Gimo miyo jo Nairobi ema omo ng'ato